luore kod gimoneno, luore kod gimowinjo, luore kod gima gimoneno, gimowinjo, kakimule, gimong'weyo. Let me tell you this, anyisi kama. In gi ng'ato to rangi marach. Iseneno ng'ama rangi ka dwa dhaw kodi. How do you even feelings dhi? Or ng'ato wuoyo kodi marach. Owuoyo kodi e yo manyiso ni you are not friends. Maybe oyanyi. You cannot have feelings or ngweche. You know, what we about the 5 senses. Ngweche. Oken haruf moro maber. It will put you off. Koro matiende ni kama ji odakie ni, kidwa ni mondo desire be obedie, kaki wuoyo gi ng'ato en important. Iwacho ni foreplay chakore ga in the day. Igocho ni ng'ato, igone simu, iorone message. What is the message mi orono? Igone simu inyise nang'o. Ka idhaw kode, it means ni in the evening kang uromo. Dhaw cha pod dhi mbele. Onge desire at all. Or irange, obiro uromo, kakirange, already pass some messages. Message mane mi pass through kakirango wadu. Or wawacho ga cleanliness. Ng'ato clear, aruf nitie, ne wase wuoye wechego. Then it can... Bedroom hygiene. Desire go nyalo dhi. Or kakimulo wadu. Ng'eni nitie ng'ama komuliti paro no go ingum. Desire goes. So, ena wawacho ni how you treat, kaki treat ng'ami hero, nyalo kelo desire or nyalo miyo desire dhi. And that is very important. Gik matindo go ema miyo dhaw bede ot. Yeah.